para panda ngina mwana mzee. Batinda tinda duo kijana. Chon mwana mzee nan serious. Abedo serious mang'eny. We ang'o mutimo? Uneno thapki? Nanyiso unakuchieke. Mamiyo. We kijana. Ini wang'ite do. Wang'ite. Iti. We, iti timang. Ini yang ayo tu letak thapki. Lagi kuat. Ekor ayam kita ni berawal thapki. Mengalir ngam mau biro. Kita babon. Ayam wana thapki. Dari gimana? Weh, ok. Weh wajib thapki ka. Kendo di. Weh di. Indring. Ne uaja ngoja. Biar no timangu thapki. Bimna kau na winje gini. Biar no timangu thapki. Acha kau udah ni mio nyako kunanja teni uaj thapki. Anan mutu mzima. Adhi nyaka chai na makendo nyako makelo nyaka nyachai na maleo. Kaso dako bukore ni kelo na ni koro gikuaj thapki. Uchiega to nyachai no kwinji, uchiega nyachai no kwinji mano nyithindo mwangi to we. Wanere u.